tieko. Kama chako en limbe ma jatend piny Kenya William Ruto e kaunti ma Homabay motelo nyasi mar Madaraka Day Jumapil ne odonjo odiechienge mar ariyo kamano yange chenro mag dongruok mopogore opogore ma piny owacho mar osebedo katimo e kaunti no. Kaka ripota marwa Ali Abich lero, Ruto bende ne odhi nyime gi seyo kweth makwedo piny owacho mane okoni onge agenda mag gichwalo kana magiwacho manyalo konyo jopiny. E odiechienge mar ariyo mar tich e kaunti ma Homabay, jatend piny Kenya William Ruto ne ochako wuodhe e mbalariany ma Tom Mboya okinyi ma kawuono, romo ma osebedo ka dhi nyime matwak e weche mamulo sekta mar nam ma otelo ne nyasi mar Madaraka Day ma higani ma idhi bagi e lap tuke mar Raila Odinga chieng' Jumapil. Ruto ne okone piny owacho mare dhi nyime kotwak kod jatend piny Uganda kaachiel kod nyawadgi ma Tanzania mondo gichiw chike machal matayo sekta malupe pinje moluoro Nam Lolwe mar tieko sanda ma jolupo ma Kenya osebedo We know also that we have serious security issues as a result of our neighbors. And I did send Minister Joho to engage his colleague in Uganda and Tanzania. There is currently a conversation that is going on between our three countries so that we can find a way of having a uniform license for all our fishermen to avoid this country arresting that country's people and the rest of what's going on at the moment. Jatend piny ne okoni chigni jolupo moingo gana bich tho higa ka higa e kinde mag dhi nyime kod chenro mag lupo kalore kod yedhi maricho mag tiyogo molos kod bau ka okoni sirikal oseketo tenge omenda ma koro ibiro tigo e loso yedhi mag lupo manyasani ma ok nyal barore kinde mag lupo. I am aware that many of the fishing boats now we have are the wooden ones, and we lose a lot of people. Almost 5,000 fishermen die every year as they try and earn a living because of capsizing and many of these other things. So we have asked the ministry to work with the shipyard so that we can develop fiber fish boats. Ruto bende ne oyango chenro mag dongruok mopogore kamoting'o chiro mar rech manyasani ma ogere dhowath ma Kogenga, chiwo fungu ne wegute moger ma nengogi oyueyo kaachiel kod yawo ayanga log tich e sub county mar Angwe kama ne oseye kweth makwedo sirikal mane okoniwe kod ajenda ne jopiny. Hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma. Tutazima ukabila, tutamaliza chuki, tutahakikisha ya kwamba wale watu wa kisirani na hasira hawatapata nafasi. Ndio Kenya hii iweze kwenda mbele. Ogai mar ODM Raila Odinga kaachiel kod jotelo mamoko ma bende noteno jatend piny ne omedo dok ne sirikal ma Manywanda kane okoni ne gichiwo jogegi mondo okony piny owacho e tayo chenro mag dongruok ne jopiny. Tulisema tunataka kufufusha hali ya uchumi samawati katika ziwa la Victoria, ili wananchi wa eneo hii waweze kuona manufaa ya hii kitu ambayo Mungu aliweka hapa. Wananchi wetu wamekuwa hapa wanafukarishwa kwa sababu ya kusahauliwa na serikali. Lakini sasa mimi nasema ni mzuri serikali hii ya Bwana Ruto imeanza kufanya kazi. Ninyi mkakubaliana, mshikane pamoja, muunde ile inaitwa broad based government. Tukae pamoja, tupeleke Kenya pamoja. Na sisi kama watu wa Homabay tunaunga hiyo mkono maradufu. Joma support baba ki president Fwauru badu kama. Ali Abich, Ramogi TV, Homabay.